lokruok e wi weche mag jiwo keyo margi mar ochele e gwenge ma kono. Wadhi nyime. Riwruok mar Lap Fund ka otenore kod piny owacho mar kaunti ma Migori kaachiel kod Agnes Ochilo Foundation dhi nyime kod pogo kombe maromo 2000 e sikunde mag ECD e sub-counties duto ma Migori. Jaod gavana ma Migori Agnes Ochilo ma bende otelo e chenro ni owacho ni gibiro kod chenro kata gibiro kod chenro mar chiwo kombe sikunde mag ECD nikech yande ne giyango ni nitiere sikunde ma jopuonjre onge kod kombe moromo. Ma osir kod apisa ma ochung' ne chenro mag Lap Fund e gwenge mag Nyanza kod Imbo mar piny Kenya George Ochieng' ma owacho ni dwaro pod nitie mathoth e bero sekta mar ECD. Kombegi ma ogol kod Lap Fund ka okalo kuom riwruok mar Agnes Ochilo Foundation odiechieng' ma kawuono ipogo e sub-counties ma Awendo kod Rongo. Nyithindo nigi chandruok nikech samoro nyithindo gi ging'eny gi nyithindo maduore, ginyalo chwecho, ginyalo timo ang'o to pi ma ginyalo tiyogo man mondo gitim chuno ni giti giomo, giomo pi dala to thin nikech giting'o mana e chupni. Wang'eyo ni chandruok nitiere mang'eny ne nyithindogi to partner wa miluongo ni Lap Fund noneno this gap ne wawuoyo kodgi kaka Office of the First Lady mwadhi irgi mwandiko negi magiyie magikelonwa kombe ma nyithindo nyalo bede. Wang'eyo ni magi pod ok bi romo to magi watimo nikech wang'e ni sirikal mar gavana marwa mahero ma en Ochilo Ayako boseketo plans in place ma kochakore juma mabiro gimbe gidhi kelo kombe ma koro oa e sirikal ma okete budget gi. Ne watime ka washirikiana gi office mar First Lady ka First Lady nowacho ni osewinjo ka nyithindo mang'eny onge kod kombe to gi materials ma ginyalo somo godo. Koro kane ochopo irwa manondikonwa barua to wawacho niya e yo moro matin wan bende wabigo mondo wakony. Emomiyo ne wakelo kombe, kombe wa donate kombe 2000.